Kapodon mani kaunti Siaya ni jodak gi jolupo e dho wath ma Usenge wacho ni gidak gi luoro kaluore kod raw ma osebedo ka monjo gi kanyakla kod puothegi makoro keto kata mana ngima margi kinda kuru gasumbi. Jakom mar dho wath ma Usenge John Ochieng wacho ni chenro gi mag tije mapile ka pile irocho gi monj moja thor tim gi re kinde ka bende gintiere gi luoro ni cham ma gidhi nyime mar pidho e kinde ma bende kodho osebedo ka chue konyak to re biro bedo ka ketho. Jodak ma Usenge wacho ni kata bed ni gisebedo ka giloso rageng' ne re okang' makamano okosekonyo kalore ni jolupo 14 ne omonj gi re kendo yudo hinyruok mopogore. Hizi mang'ombe ya serikali wanatusumbua sana. Juu hata tukilima wanaribu after kupalilia mahindi wanakuja wanafyeka tu. Nasumbua sana. Ametoka bahari tena anaenda kwa shamba yangu kwa boma. Sasa kiboko inasumbua. Naomba serikali usaidie. Hiyo pute peke yake kiboko inasumbua. Inatusumbua sana baharini hapa, hata hatuwezi lima, hatuwezi kaa na amani, hatuwezi chota maji. Kiboko inatusumbua sana. Hata tukilima mahindi, tunajaribu kulima tomato. Asubuhi ukiamka unakuta kiboko imeharibu kabisa. Hata tukija pengine umekuja kuteka maji unakuta kiboko. Sasa hatuna usalama. Tunaomba serikali tusaidie. We do hear that we have game rangers and we don't see them around. So we are scared. Even the fishermen are scared. They can't work at night time. Kwa hivyo sasa mimi naomba serikali ya kaunti wa Siaya aingilie hii maneno, atusaidie sisi tupate vile tunaweza vua vizuri pamoja na wavuvi wetu. Na kwa